pogoro pogore kiwinjo dholuo Kisii ni yudo mana finance bill kosepedhni kanyo dibed ni higa ni ji obedo koda to matin ahinya bende kaluwore kod jogo ma bende dhi chiwo duondgi kaluwore koda paro mar chik mar omenda ma higa ni molen. Erokamano Sharon, aparo ni kakao kuom kama Easter oweno adwa ni wami seche moko wabed gi a very balanced discussion ni we make government credit kama it is due ni gisetimo maber gimomiyo awacho ni gisetimo maber gisemiyo wach kata information mwadwaro kuom budget no obedo available e yore mang'eny. Kuom ranyisi sirikal ong'eyo ni wan gi ojende ma kan moro gik misomo gotas gi ok gihero. Koro gigo nitiere sani wang' mbui kidhie e ginene e migao mar budget e website mar parliament gigo nitie to kendo ahero gima ne gitimo. Kile japiny ma kawaida to kia karamna kuonde miyudo gik makamago. Awacho nikech Easter ne wacho ni ojende ok dhiga. Koro ok wadwa ni ojende wuoth gi tiende nikech wang'e ni gik miwuothe ok gihero. Mana gi lweti kacha click mana kaka gidonje TikTok donja e website mar parliament kanyo check gino to wakwayo ojende bende ni kik wabed gi gimiluongo ni kik wabed gi euphoria kik wabed gi luoro not luoro pase kik wabed gi wacho gimoro kapok wanono koso ng'eyo wadsom gino matut maka ng'ato dwa koni ni ing'eni nengo mkati omed gi VAT to ipenje mana ni mano ne somo kanye class mane tera nikech nitiere gimiluongo ni green book no ema golo budget estimates maber en gi msema kweli samoro ing'eni kaka japiny wawinjo Sharon na winjo ka wache gari ing'eni dhi med nengo gari wach mar nengo gari motor vehicle circulation tax bendo osewuok kasa ni nengo geche dhi medore to macha ne mana paro manosum kod jo World Bank ne gisuma e kinde mag winjo paro ok en gima ni e chik omenda marwa koro nyaka wang'e ni nyaka wapog adieri gi miriambo e chik omenda to kisewacho mano aparo ni gima ne nyalo miyo ji oganda mang'eny kan moro nokowuok mondo dhi e chik omenda maiga ni en ni in kod an gima ywayo ahinya en ni gima dhi hinyowa king'iyo chik omenda manokelo lweny tulo mane jo jensi nogore ne godo kacha en ni weche ne nitiere kacha mane pek ne nitiere weche mag medo kata mana gik mane dhi hinyo japiny ahinya mamulo an kod in magin gik madieri to king'iyo sani chik omenda ma sani wan godo ma sani waluwo ma idhi los madhi bedo ginene paro mar omenda ok en chik omenda en paro mar omenda nikech poko kadhe onge gi weche mang'eny nachako ka wagomba ka koni ni we onge osuru momede iye mak mana en gi gimiluongo ni otim administrative issues dembo definition kane nitiere kamoro nikech ing'eni en chik to chik ok onego beni nigi to moro iye mar ni kasome kata in kisome to wapogore paro onego bed ni gima chik wacho no en gima clear ne wan ing'eni kata mana kiwacho ni samoro kata mana dhok ma kata nawacho ni dhok ma bendi tiyo godo mar mondo mi japiny obed koda ng'eyo ni to chik kata mana paro mar chik mar omenda ma higa ni pogruok mane mentiere godo gi paro mar chik man higa mokadho ma bende noko kadhi kaluwore koda liet mar siasa mane nitiere godo kaluwore koda osuru nikech okinyi ma kawuono nitiere kama jago mang'iyowa to wacho ni to ma idhi som budget odiochieng' ma kawuono to paro mar chik bende poko kadhi to bende kaber kene piny Kenya bwa timo gik moko vice versa nikech ka budget iwacho ni kisomo odiochieng' ma kawuono to budget kisomo wacho ni revenue raising measures nego bende wuok e finance bill to nang'o ni budget isomo mondi kapok na finance bill kata na poko kadhi mar mondo mi obed chik e kind mamoko aparo ni lieknegi mana kiwacho ni budget kata na finance bill ma higa ni nitiere koda onge koda pogruok malach ahinya mana ka kawo kamipenjo no Sharon onge kod pogruok malach ni nikech mae ni onge oshuru manyien moketi midwaro ni mondo japiny ochul mano to pogruok ma en godo onge gi direct awach ni wati gi tamar onge gi direct tax moro midwaro ni in kod an monda chul macha nokelo liet nikech ni neno ni pewa ino medore noket kia housing levy noket gik moko mang'eny ma nigi chandruok moro niya nitiere gik moko miluongo ni kawang'iyo VAT regime VAT nigi gik moko adek madongo nitiere standard rate manyiso ni ng'ado VAT e atamalo 16 nitiere gimiluongo ni zero rate
manyiso ni en to koro en atamalo nono, kae to nitiere gi gima iluongo ni exempt. Gigo nitiere kaka gin gi tudruok e nengo gimoro miuso kimedo ne VAT. Koro e komenda ni kata de bed ni onge chike mag onge tax manyien mimedo, to nitiere gik moko mang'eny mowuok from zero rate to donjango exempt. Implication mar mano en wach marach nikech omiyo nengo mag gigo medore. Kuom ranyisi, nitiere gik moko kaka solar panels gi lanterns manyo gol from zero rate to tere exempt. Ang'isi ni mano dhi miyo nengo mag gik mag solar go ne joma tiyo kodgi kata e gwenge dhi bedo malo. Ting'e ni koro nikech japiny no ok onene, koro ok ginyal ng'eyo. The devil is in the details. Koro mage gik man wan kaka jolony watemo pingo ni ok onego golgi from zero rate mondo tergi exempt. Nikech kitere exempt nyiso ni jauso kata jalos gino ok onge thuolo mar recover input VAT. To kok onyal recover to dhiro ne in janyiepo nikech en boko dwa ting'o sigono. Okodwa loso okodwa duoko piny ohala madino yudo ko uso ni gir solar. Tanno ka gin mopogore nikech kama na jowa bende wang'e ni Western Kenya, wacho nimbo mar piny Kenya kama Nyanza Western nitiere, wantiere koda jopur mago mapuro niang', jomoko bende luonge ni tiang' kama na sugarcane. Nikech kang'iyo VAT zero to exempt, jomoko kaka iwacho ni jomosebedo ka transport katero sugarcane kata mana niang' e puothe mopogore, kowuok e puothe mopogore kembe marego sukari. Gin bende chal ka gima gidhinyore. Supply mag electrical bicycles, animal feeds e kid mamoko. Mana kinyalo medo kapok adhi rista. Kanyo ema nadhiye. Koro nawacho ni kata de bed ni onge oshuru manyien momedi, to nitiere details mag gik moko mawuok e zero rate ka donje exempt. Gik mamulo japiny ahinya isewacho kaka transportation mar sugarcane. En golo niang' golo kama igole e puodho kitere e factory kama idhi rege. Ogolgi from zero rate to tergi exempt. Manyiso ni mzigo no japur ema dhi ting'e. Manyiso ni nueng'o mar japur kowuok kuom rego sukari kata niang' kopuro dhi dok piny nikech wach mar golo gineno. Mar ariyo, farm produce, farm inputs ka bende ogolgi from zero rate to tergi exempt, kendo mana gimatemo wacho. Koro gimatemo wacho in short en niya, nitiere gik moko ma pod dhi medore kaluwore ni nengo gi ogol from zero rate to exempt. Mar adek, na wacho chien kucho ni GDP to dongo. To GDP ni kata dongo Sharon, ok wawinjo ofuko mar japiny nikech ang'o? Nitiere gimidendo gi dho ngere ni disposable income odok piny. Ne wared pay slip mamiyo koro japiny matiyo onge gi disposable income. So kata de bed ni inflation odok piny, yani gik moko nengo gi ni piny, to kata 100 no kori onge go, oseng'adi ma kata 100 kori onge go. Koro nyamburko to nengo ne ogore ndi, lakini pesa ti onge go. So kaka wan jolony, kaka ISPAC ne waneno ni gima nonengo tim, nitiere gik moko adek matayo kaka chik omenda onego bedi. Mokwongo abro luongo gi dho ngere nikech kaka danga luongi gi dhowa otama. Nitiere gima iluongo ni National Tax Policy. Mar ariyo nitiere gima iluongo ni Medium Term Revenue Raising Measures. Then mar adek ni iluongo ni The Vision 2030. Gik moko adek gi nigi tudruok. Jolony kaka wan kane waloso National Tax Policy no, ne wageno ni saa miloso chik omenda to ni tudruok onego giwuo. Onego beni chik omenda no ere kako tudore gi National Tax Policy, ere kako tudore gi Medium Term Revenue Raising Measures, ere kako tudore gi Vision 2030. Gimomiyo ne wawacho mano, ne wadwa ni ka iloso chik omenda to kochal gima bogo ng'ato. An kod in wanyalo ng'eyo ni kwang'iyo strategy e National Tax Policy to waneno ni mae kama onego bed ni ne wadhiye nikech ma wane higa mar adek. Koro kuom ranyisi e National Tax Policy gi Medium Term Revenue Raising Measures ne walieko ni onego bed ni VAT ne sudo mos higa makoro ne wantiere the third year ni onego bed ni koro donje atamalo 14. To kwang'iyo chik omenda ma higa ni ok odogi. Haya, PAYE bende ne walieko ni mondo mi oyar bands go, odigi, onego wabed gi 10%, wadhie 15%, wadhie 20%, 25% gi 28%. Koro 28% emo bed mamalo mogik. Ma ne watemo timo nikech ang'o? Mondo wami disposable income obedi. Nitiere tudruok between disposable income, manyiso ni pesa ma adong godo kose ng'ada tok tiyo,
gi pesa midhi choki e ushuru mar VAT. Nikech ang'o? Ka dong' gi pesa no ka dhi wuothe duka tang'iepo. VAT en consumption tax. Manyiso ni ushuru ma wachulo sa ma tiyo gi pesa. Koro ka pesa na odok piny, to nyiso ni VAT cha bende ok wadhi choko e yo makare. To ka ok wachoko e yo makare, en kod tudruok e budget nikech oyaro fuok medore. Target koro ok watimore nade ok wachopo. Iseneno kaka duol machoko ushuru e Kenya ka pok ochopo target ne. Higni 3 kata kwang'iyo gin gi shortfalls. To ka koro sani waparo ni onego gichok trilion 2.7 to pok gichoko ma gichopo kanyo. To kata gi trilion 2.7 no pod wan gi fuok. To pod wan gi gope bende pod wan go. To gowi go gine foreign denomination manyiso ni kaponi exchange rate olokore matin ni pap to gimbe gimedore. Koro mage chandruok. Koro conversations manyaka wabed godo kaka ja Kenya en ni budgetwa ema nyaka wago makare. Manyiso kan moro osechopo odiochieng' ma koro nyaka wadi koti mondo romo. Mano. Ero kamano ahinya.